Nyasaye maono manochwe polo gi piny gi nam gi gode gi gik mantie. Yaonwa piny nono, duogo dog ni ae Baba. Pakruoth jo Nyasaye, ma jawer Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud oyao piny kaka Skiza TV mari, gima itimo yot ahinya. Di mana *811 *13 hash, *811 *13 hash, to isemana yude. Nyasaye majagweth mondo ogwedhu.